Wuok tich mokwongo ma dwe mar aboro nyakurom gajuang tarik na deka arwaki ni machiegni ahinya chendo ni maroimore waikoni weche manyien. Kabine liet mag siasa medo chwakore e pacho kae. Duol mar IBC mano matao yiere pacho ka koro golo siem ni kidek ng'iko mokuom jotelo mar chung e laro koyo opogore kaluwore gi kit telo kata kit siasa ma bende gisebedo ka goyo mago makela thuye e kind oganda. Duto waikoni chendo maroimore go kodwa mbaka lai en aria dek auchiel nono wanti live e Facebook Ramogi TV ke iwi mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thund weche. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They will not go with the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Obilagi konene omako ja od bura mamokuweni John Kagushia. Maitudo gi wacho weche athuya kako machielo IEBC. Yangoni nono jo siasa par kod abich ma inyalo bitam laro kombe. Yore mag chieth owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache oken okumba madhi konyowa. Jotendwa mag counties otamore luongowa. Ng'anyo mar nurses kod nyamrerwa mapachuka koro rocho koda ka chenro mag chanjo na nyithindo mathuruka. Kata mana tennis michikena. Ene gima ker sum ko mako kata ngutrech kama. Enya ga chiemo rech tokode. Koro miyo gimara me to nam olel miluongo manyalo bedo plastic. Wadwan wagolwa wa. Chido mar namno yangore ni medo midhiero ne namno. Katen dhowedhe masuba koro wuok oko mar timo ler mare kapok odeko. Machiegni nyakurom gajuang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Jadbura mamokuweni John Kagushia deninde odang'ech otinone kamogengne kod obila te sendo bila makamukunji bang' meko mare kawuono. Jadbura no yangore ni pod ogengne ka doho bende nosichiwo chik mondo mi we thuolo kaponi ochulo rambun mar siling 100,000. Kagushia omaki kitude gi ketho mar wacho weche mag buogo jogombulu e kinde twak mare gwenge makieni mayango ni nyocha wacho ni ok bi yiene ng'ata goyambulu na jatend piny Kenya William Ruto. Gikone to weche manyo wache romo mar siasa ngeso mokadho ne okelo jemo na jaod bura mamokuweni John Kagushia kendo kete lweto bila mano wuok mager kamanye utino manyoro bang' yore twak wang' jowi ma Inoro TV. Ja od bura no ne owinjo maling'ling ni obila nyori teranga kambi mar All Media Services kendo ne geto ndhiye gino mano omiyo tamore wuok e kambino kendo nindo e apis ma irwako e welo otieno mangima. Alwora mar All Media Services ne nikod arita mager kanyamburko mane tiyo gi apaya makadhe ranga kambino ne itimonegi apedha mager gi obila mane ok rwako lep obila kama oko noumo wengegi kama oko noting'o bunde kod mus dola. Kagushia ne olero ni nochich ni ne manye kalore gi weche manowacho chieng' ngese romo mar siasa kowacho ni moko kuom wechego noloki kabine nowacho ni en ting' maduol mar ango achiel mar oganda NCIC mondo mi or ne oboke manyiso ni ne owacho weche manyaya thuye to mano ne pok otimore. I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night is definitely something which is suspect. Obila mago kwach kich bang'e ne omako jod burano kendo tere nyake log tich margi mondo mi dadoge. Bang'e ne ochwale nyake tesendo obila makamukunji. Kai thulono jofwambo ne obedo gi kinde matek mar mako picha mage ni mar ne oriembgi kod apisas mago kwach kich. We have seen serious political intimidation. The media was actually chased from being able to capture our situation at the gate of the DCI. Ja od burano ichano donjne gi ketho mag dhi ataro gi chike matao chenro mag yiero e Thuruka. Ka okalo kuom mano ma obila yango ni obogo jogombulu mar chuno gi timo tim ma okoluore gi dwachgi. Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station wakati anaenda kutoka nakuta askari wamejaa kumkamata. The DCI has decided that police stations are no longer lawful custody. They are places of people being held incommunicado. We are back to where Moi was. Na hivyo vile Subaru zimemwendea Kagusha, hata ziende pia kule kwa Ministry of Health. Zimwendea Mheshimiwa Ndwale wakuja hapa watu wapelekwe kotini. Gisani koro irito mar neno kang' madhiluwo meko mar jatelono.
Jatend kwach kich Mohamed Hamin osiemo josiasa negidhi mote badgi koyudgi gi ketho mag tiyo gi weche mag akwede kod athuya kind oganda. Duol mar IBC bende owacho ni ok biyie bago yiere lwasi mochwakore ka josiasa moko 15 bende nono kendo inyalo bitam gi chung' malaro kombe e yierono. Wala Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Wawacho adier, kapo ni wayudo kata obulo achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka bwo tandani, nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Mago e weche manyo wache kod jaod bura ma Mukuru ni John Kagushia. Weche makoro kelo ng'ur kendo miyo obila mago kwach kich jiwo nonro margi eka jatend kwach kich Mohamed Amin ong'wanno bad sati ni weche mag athuya nyaka tieki pe. Statements that undermine our national security and statements that undermine the authority of our national institutions, be it in the public rallies, be it in the digital platforms. Their time is up and it is not going to be business as usual. Romo mane okelo kanyakla sekta buora monywando nyako gai mar jomin buche duol matayo yiero kod kio pacho kae kind mamoko. Jakom mar IBC Erastus Edunge Thekon okoni ok gibitayo yiere lwasi monywandore kendo dudore kod weche mag akwede. IBC cannot hold elections in a toxic environment. IBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. Duol mochung' ne duond buche mag siasa pacho koko ni giseyango josiasa moko manie PC maromo 15 ma imenyo kendo inyalor negi oko mar yiero mar higa manyien kaluwore kod weche kanyakla kod timbe mawuok kuomgi. We are going to see the 2027 general elections. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the ballot. They are not going to be the ballot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction, that they will be disqualified from the ballot. We cannot allow this to continue and be business as usual. Kenyans know very well, we don't disqualify anybody. I've agreed with my colleagues here. The chair, we must disqualify at least 15 or 20 people from this. Giko ni josiasa nyaka kauting. To sekta ka sekta bende nyaka kauting ni mar kao koka okang. To Kenya ibiro ban kalaro kod lweny makoch mapokne kone. We have the quasi-judicial powers and we can summon any political actor or anybody who has breached the law. But we have decided to make use of the laws that we have as a multi-agency. Amin, oseo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom bedo kod weche moko mamulo maling'ling mopondo mag sirikal. The other day, I saw a comedian, for lack of a better word, making a statement and saying that he was able to get information from the DCI and other security sectors. That is nonsense. Nikech lep en fuoni mapoto wang' olemo. Duol mar NCIC okonisa ni koro dwa lweso lep malemo wach leme ka thuyo oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jakom riwruok jodong Luo Ker Odungi Randa osiemo oganda mawuok e dhod Luo ni othegre gi gino mowacho ni okang' mar dhi ataro gi yamb siasa mafuto kochomo sirikal. Randa wacho ni jogo madhi ataro gi dwaro mar siro winjruok mar sirikal manyonda mar broad-based inyalo bi kuong'. Wacho ni oganda Luo owinjore odong' e sirikal kaka no wegi gi Raila Amolo Odinga. Awacho dunia gi jodongo gi te amiyo direction kawuono ni kama party leader nitie, kama Odiso Nyawang'a nitie, kar tutam kanye mulo ere jomo yie gi tutam omiya badgi malo.
amiyo direction kaya ker maluo ni Raila wunya lego yando we wadot to kaponi dhi kama chielo to abiro siemi gi lweta makora chama tung kati ilanono. Uwinjo wachno? Joluo nyaka lulaini mamargi nitie tamanyo cholayo makata kichwake gi yien okochiegi manegi to un ma un ka oru wach doganda luo ni nyaka walu bang dokto buru gi jawang'aya kama Raila noweyowa. Uwinjo wachno? Riwruok mar Azimio la Umoja koro bagoromo mar poro wach ewi kaka gibiro dhache kinde mabiro kumtelo ne yiero maduong' mar 2027. Romono mano ochuoye kom kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende orwako jo Kenya moko mar bedo achiel kodgi. Azimio lero ni gibiro riwore gi jotelo duto man kod dwaro achiel mar neno ne gikawo sirikal e yiero mabiro. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. We are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Jatend piny Kenya William Ruto no bagoromo gi moheo ji gana bich mawuok e kanisa mar Friends moreka Quakers e kar jot mare ma Nairobi. E kindeno jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod thuolono mar siro paro mar twak ewi lek mar piny Kenya mar higa 2060. Magi bire kinde ma siasa osebedo mathoth ewi paro mar twak makamano. Steve Biko nigi ler mathoth. Ne en okinyi mopong' kod tich maka kod kache kar jot mar jatend piny. Okinyi ma kawuono ka jodini ma Friends mathoth iwuok e kaunti ma Vihiga kod Trans Nzoia nowendo jatend piny William Ruto. Jatend piny notiyo kod thuolono Mario Arselwedo kowuok kuom oganda Baluya to kod siro paro mar lek mar piny Kenya kachopo higa 2060. Lazima tuketi chini tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu, tuwe na mpango ya miaka 20-25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Kae jatend piny noyango ni twak ewi lek ma higa 2060 biro chakore ayanga tarik 12 dweni kendo biro nywando pach jopiny maked kod mano bedo kinyuolo katiba manyien e higa 2010 koseyo kweth maketo piny owacho tesre mowach ni ok oyie kuom dwaro mar weyo jopiny oyier yo mowinjore gi luw. Nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira. Kamano bende jatend joten migepe Musalia Mudavadi nosiro paro mar chako twak ewi lek ma higa 2060 kokwedo kweth moketo piny owacho tesre ewi nyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness cannot be trusted with leadership. Korka korgi, jotend dini mar Friends nokwedo kweth mar josiasa matiyo marach gi rowere
e nyayo tule rombe mag siasa ka gikwayo kwe kinde siasa. Kama kanisa la marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Kopogore kod wende gi twak mane obedo odiochieng' ma kawuono kar jot mar jatend piny, jolony neno ni mae ok en mana romo mar alam kende, to en thuolo mar jatend piny sero ombulu mawuok Imbo mar piny Kenya motelo ne yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Jatend Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay ochiwo ne tend obila ma kaunti no notice kata milome mar bago romb gi mar siasa ma ochan tarik 16 mar dweni. Ma en bang' kweth ma Linda Mwananchi kotene kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna golo lendo ne kweth no chano romb gi magala moro mar siasa e kaunti ma Homa Bay tarik 16. Ka gitwak gi jofwamb weche te sendo obila ma Homa Bay gikone johera mag Linda Mwananchi mondo obi owuog oko kar romb gi mar yore romono. Chunore ni nyaka ing'is police kapok ichako any political gathering, that is a rally. Sorry. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to, ma wa subscribe to, noorowa e yo makende ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni jalinda Mwananchi, bed ni ok ija ina Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi wiji ka in gi gombo mar donjo. Biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi gi winj wach ma jalinda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo telo mar Homa Bay County mondo bendo oti machiegni gi tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Achije adek manyo omaki ewi kuo marang'enge e boma ma Kisumu dhi medo bedo e od ang'ech kuom ndalo 10 ka nonro mar obila dhi nyime. Doho ma Winam Lokot e boma ma Kisumu kotene kod jang'ad bura Amos Makros ema ogolo chik ma kamano ka rito mondo mi achijego obi omi thuolo mar yie kata dagi ketho ma ibisomnegi. Achijego magin Regan Otieno, Christopher Onyango kod Fidel Were nyoma giko odira mokalo kaitdogi gi kuo mar mwandu ka gitiyo gi lweny. Ogang'ne gi e sendo obila mar Railways ka girito dok e doho kendo tarik 13 dweni. Your Honor, some suspects were captured on the CCTV. They were also armed with machetes and copy number 5. The application dated 3rd of August 2026 and the avowments by the investigating officer alone, and having also considered the nature and gravity of the offence for which the respondents hearing are being investigated, I will allow the application made and order that the respondents be detained at Railways Police Station for a period of 10 days in order for the investigating officer in this matter to conclude his investigation. So we have a further mention on 13th of August. Dakika na par kod 7 nyakoro mgajwang'ero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV wakawo yo mokwongo kaka pile akawo pachi bende. En ote mar Caleb Figo. Caleb wacho ni chik ma IBC oketo mar tamo jomoko chung'no otine ji te nyaka ker kowacho weche manyalo thuo ganda to tame chung'. Kononi owacho weche manyalo thuo ganda to mondo embo tame chung' nyaka joma lando tuo tam. Kik ni chik tiyo kuom jo one tam kende. Ogombo neno komak jok machalo Duale Murkomen mowacho ni gotiende gi bunde
Ano pache nyakoro mgajwang. Samuel Achenje wacho ni ogwenyore paro kod ker mar Odungiranda. En bende en kod kura mare achiel to onge ng'ama kone kamotere. Kenya sani en democratic nation bende emomiyo en multipartism. Wacho ni I'll vote for whoever I want. Ano bende Jokona Yugi wacho ni entiere kodwa e chenro ka entie Embakasi Aviation Nairobi. Nano kanyo Bina Kisa wacho ni entie Bondo. Felix Sadongo nitiere Ranena kaeto binano kanyo ote mara Mwalimu Faith Mzomo wacho ni jadongo dungi nyaka koro ng'ene wane democratic country kiko chuno wage tutam. Kata Raila pok no chuno wage ng'ato. Mano pache en bende kwe kende ma embrace wacho kamano. Rei Wuda Genga Kadem wacho ni weche manyien chopo ne yo makare ahinya siasa migoyo mag pogoji. Oken siasa maber. Jachuny ka jachung haus mana sera mare e yo maler tok mar ketho nying jomoko. Mano kanyo ote mar Hilariax Korinda Junior wacho ni ker oyie gi wach ma ker wacho ni en bendo siro mondo gando chom mana kumora achiel. Engineer Lazaro Kanyambuku wacho ni wahero bedo jok ma jokel kwe kata jomoko kadwa ni mondo kel paro mopogore to kik gichope rally mar joma moko mar dhi kelo chochni. Wacho kan jo siasa bende us mana agenda mar party mar gi jolinda mwananchi nyiswa uruni wan kako ganda luo interest marwa ni kanye giruno kikulokolize molokre supremacy battle e kind governors makaluo. Mano pache engineer bende eno kanyo engineer Wila Shemotho bende wacho ni ker luo okosiro weche gi ODM no kedne demokrasi jini thuolo mar yiero kama gidwaro wek chuno ji gi kama ji ok dwar. Secondly okwajo mabeni onyis loch makende kana lony makende e kinde ma jolinda mwananchi detao chenro magi e kaunti no Mahabe mondo giket kwe. Obila wacho ni freedom gimaber kendo nyaka koro waduto wasir wechego mag freedom. Freedom Bura Kanti Mikindani Mombasa wacho ni entiere kodwa e chenro Ramogi TV miyo obedo kod ng'eyo ewi gigo matimore e pachoka kachiel kod piny mangima. Hoyo matin chenro eno imore nyakora mgajwa kikidhi mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manegbeni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruta lengke. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Machiegni kero nyakoro mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Ng'anyo mar nurses e pacho ka koro kelo midhiero nyaka ne nyithindo madwaro chanjo kopogore kod nurses ma
kar thieth ma Kenyatta mochako ng'anyo margi kawuono. Riwruoge mamoko mag thieth seotend counties kuom rem winjo ywakgi kendo gidwane dwok thieth na sirikal mamalo. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Kowuokie kar thieth maduong' ma Coast General Hospital, mine ma okonyore kendo ni kod nyithindo matindo oleo kod nyithindgi ma koro ndalogi mar chanjo kalo, kama ne oterie nasari bende onge kod jorit kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pacho kama ngima. Sai sasa tangu Wednesday mpaka sai mtoto wa nasari madaktari hawajaanza, hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana tangu tupewe hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Miguu ni moto, kuanzia miguu paka kwa tumbo ni moto. Manases warudi nyuma, maana kwa sai kuna vile watoto wamezaliwa lakini zile sindano hawajadungwa. Tungeomba warudi kazini, kwa sababu kusema ule ukweli wakisema wanagoma wengi sana tutaumia. Kama mimi natumia dawa za maisha, na wakigoma nitaumia na mtoto pia ataumia. Kaunti ma Siaya bende koro jochiw thieth kama oriwo Nyamrerwa, clinical officers kachiel kod nurses oywa wigi bang' wito oko okumba manyien mar thieth matend kaunti no ketonegi. Okumba mane omiwa ma gikelo sani ma konyowa yore mag thieth. Owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache, ok en okumba madhi konyowa. To ma en ngima mar jogo matiyo ne sirikal Siaya kaunti ma Siaya. Tarik 11 gotieno wabo wuok oko kendo wabro demand the right mag members. Kendo gima watemo wacho ni letter ma insurance mar Star ni ok nomiwa kata conditions gi terms gi ma wang'eyo gima wadhi donje ni kapok ae mar Britam cha. Kaunti ma Nairobi, kar thieth maduong' ma Kenyatta bende jochiw thieth mag nurses ochakie ng'anyo kod ywak kama omulo omenda mabalang' magikoni ok chul kaka owinjore. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Ma juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar universal health coverage ma ywak ni governors odagi miyogi orak e yo ma ongirore ka koro gidwaro mondo mi thieth odwokie sirikal mamalo. Nyaka nyocha wachak wach mar ng'anyo gomo ni eri, jotendwa mag counties otamore luongowa mondo wabed piny wawuo kaka nyalo tieko gigo machandowa. Adwaro ni ka wadhi e yiero ma higa manyien oketnwa referendum mondo dwok thieth malo, nikech ma osetamo governors. To ka mano bende tek, to ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go idwoko gi, imiyogi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi, chulo gi salary, nikech mar governors gi to koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Mokom jotuo mamanyo thieth e osiptende ma ok mag piny owacho kinde ni mang'anyo mar nurses dhi nyime pacho ka ywak ni moko kuom osiptende golo jotuo kapok ochango maber mondo mi ochiw thuolo ne jotuo mamoko ma koro manyo thieth. George Juma nigi ler mathoth. Kinde maromo ndalo 5 osekalo ka ng'anyo mar nurses e Kenya mangima dhi nyime ka gidwaro mondo koro piny owacho ochop dwarogi moting'o kete tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa 2017. E seche ma nurses kawo kalo kuom tudruok margi oramo ni ok gidogi e tich nyaka dwaro margi koro chopie kod piny owacho. Jotuo mathoth ywak ni gido pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Goyo mos ne jopiny ni ok en dwach nas mondo wedhi e tich, to dwa gombo mondo wambe wabedi nikech magi gin joge ma wedewa, magi joge ma jonyuolwa, magi joge ma nyithindwa, ok dwa her ka gihinyore. To gimoro kineno katimore kama to nyiso ni nitiere jatij sirikal moro
manindo e tich. E kinde nonro marwa ne wayango ni moko kuom jotuo dhi manyo thieth e osiptendego mago mag piny owacho ka moko kuom osiptendegi be nyaka sani koro jopiny ywak nok chiw thieth ne gin e yono makare. Moko kuom osiptendegi mago mag piny koro oketie nyong'ong kod jotuo ni koro igolo moko kuom jotuo ka koro pok ochango malong'o mondo chiw thuolo ni jotuo moko ma bende koro manyo thieth. Apparent, I was feeling that the days he has taken was not enough for a patient to be discharged. But they insisted that the hospital is full. Said that if you are now refusing, we'll take you to the store. That is what I also saw with my eyes, that they wanted even to take people to the store because if they could not go home. Samuel Odhiambo Migore, bende achiel kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni wuode ne ogol mondo koro odhi dala kawuok e achiel kuom osiptendego moko mago mag piny owacho e kaunti ma Migori ka en owuon to ne oneno ni wuode ne pok ochango malong'o kendo onego dhi nyime kod yudo thieth. An koro kagole tagole ni mondo adhi ane ka nitiere lokruok matin, but kotama to have to look mondo achak adhi mondo adhi acham katere osiptal machielo mondo thiedhe kama nyalo yude better treatment moloyo kaka koro asebedo kaneno ka ok awinj maber kaka janyuol. Moko kuom jotuo bende ywak ni nengo thieth ni malo e moko kuom osiptendego moko mago mag piny owacho ka bende okumba mar thieth be moko kuom osiptendegi koro kaw. Gitemo mondo gidhi osiptende ma koro nyalo bet ni ginyalo tiyo gi SHA. Tiyudo ka koro private bende pesa gi koro ni malo kabisa. Jagoro mar ruok mar Nurses e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira wali ne diere ni jotuo yudo pek e yudo thieth nyaka ne nurses koro chak ng'anyo e piny Kenya mangima ka deber ka piny owacho koro winjo dwaro mar nurses. Kasto wan gi winjruok moro manwa bede higa 2017 mwadendo gi dho ngere ni return to work formula. Gini en gima noting'o medruok mar osara e slip mar nas. To medruok mar osara ni nyaka kawuono en gima oting'o mwadendo ni nursing service allowance. Kasto moro mwadendo ni uniform allowance. Kwang'iyo uchumi kaka osebedo nyaka kinde masani en ni uchumi osemedore. Ngima osebedo matek, jatich winjo matek, nas winjo matek kamoro amora motiye. Mbira wane ywak mag nurses ok en gima wendo ne piny owacho kowacho ni gin ywak manochakore higa 2017. Pok obedo gi winjruok makare kaluwore ni Council of Governors osebedo ka keto ohinga gi duol mamedo ji osara miluongo ni SRC, Salary Remuneration Commission, osebedo ka keto ohinga e wach mar wechegi mondo timre nade mondo bi makare ne nurses. Omiyo wabodhi gi ng'anyo ni kod timre nade ka winjruok pod ok obedo to nurses ok bi donjo tich. Migori County nurses bobedo outside their workstations. Why nurses ok oseng'i kod wang' maber kod piny owacho kendo sa ochopo mokoro nyaka koro piny owacho winj ywak margi eka gidoge tich. Higa mosebedo malachno pok nurses osain gima waluongo ni collective bargaining agreement. Ma en wach mosebedo kwadayo kuom sirikal kuom higa mosekalo chiko nyaka sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar thieth Eden Duale oketo koke e winjruok mar siling bilion 10 kod riwruok mong'ere ni Beginnings Fund kaka okang' mar konyo jiwo ngima mine kod nyithindo matinde pacho kae. Winjruogno mar higni 5 geto konyo duoko piny thoe mag mine mathoro wito ngimagi e kinde mag konyore kata thuolo machuok bang' konyore. Riwruok mar Beginnings chano tawo chenro mag ute thieth 200 mayudre counties 21 ma pacho kae. Duale otielo ne sirikal biro medo keto lokruok e sekta mar thieth kaka yor neno ni chenro mag thieth obedo makare e pacho kae. You can imagine the amount of money we spend on retreats and workshops if they're used to buy basic equipment that can help mothers deliver safe and secure in a health facility. What it means. That's why I am very much interested in the financing framework and the funds flow and the implementation metrics. And I'm not only saying here, I have said this even when we signed with the USG government, and the government of the US agreed with me. We can do these good documents. The workshops produce good documents. Yes. But the workshops can be done, and I am ready to forfeit my boardroom at 7th floor in MOH. It's the biggest boardroom, I think. Am I right? You can use my boardroom. We invest in accessible blood. We invest in referral system. We invest in commodities. We invest in healthcare personnel
to make sure no mother or child dies in our country. Do Manakuru odhi nyime gi bura mar nono lal mar Brian Odhiambo ma en jalupo manolal apoya alwora manam Manakuru e lwet apisa ma KWS. Odiechieng' ma kawuono dereba mar nyamburko ma otimo neno nobedo gi kinde matek mar rieyo wechege ewi gima nong'eyo kotenre gi lal mar jagoro. Jafwambo mar Lilian Atieno ntiere kod ler mathoth. Achich mar abich e lal mar jalupo Brian Odhiambo miluongo ni Abdul Rahman Sudi ma en dereva giko nene odiochienge mar chiwo neno e nyim jang'ad bura mar doho Manakuru Kipkurui Kibelion. Kuom thuolo mar seche 2 mane Sudi lero nende, ne nitiere bagni ewi kaka ne owe rawera moro e lwete, rawera ma ichich ni en Brian Odhiambo. No lero ni rawera no ne otwe lwetene gi tol. Gino ma ogwenyore gi neno manochiwo motelo ni ne otwe lwete gi opingo. But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman? Both. Was the suspect involved in your chat with the woman? No. You were shackling between the suspect and the woman as you chatted, correct? Kila mtu yuko yuko na Speak nafasi. to the woman a little bit, the suspect for a moment. Apisano nokelo buoke i doho kowacho ni jagono nogoye gi okumbo kotiyo gi teko mang'eny kendo ringo lale i bungu. Kanidayo dhoge, Sudi nok nyal duoko gimomiyo jal ma e kinde mokalo nosewacho ni ne teko ne oserumo, gikone ne ochako ringo kendo ma olale i bungu. Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini. Nilianguka chini. So wakati najikusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia. Dereva nolero ni chik ne wuok kuom jatendgi Francis Wachira e gik mane timore alwora ma Vietnam kod alwora ma Sewage. Achije makwan gi Roma 6 ka gin Wachira, Sudi, Evans Kimayo, Michael Wabuhala, Alexander Lorogoi kod Isaac Ochieng magin apisas mag KWS ochim kod kes mar lal mar Brian Odhiambo e alwora mar Nam Manakuru tarik 25 2025. Kesni ibiro winj kendo tarik 24 dweni. Lilian Atieno, Ramogi TV. Jonyuol kod jopuonje kaunti ma Homa Bay onyis mondo okony jopuonjre ma jograde 9 e yiero kit somo kaluwore gi dwaro mar japuonjre e thuolo ma gibiro chako yiero skunde mag senior secondary. Migawo mar somo noselando ni jopuonjre mag grade 9 biro yiero skunde senior secondary kod kit somo ma gidwaro chakre tarik 24 dweni. Jolony sektas mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mane loso gi jopuonjre skunde primary ma Kuokochia e kar chung'od bura Marangwe koni japuonjre nyaka mi mana thuolo mar yiero kit somo ma odwaro. Gima ber na community ni, especially the kind of system CBC mabiro, for it is very good na nyithindo maka mondo ng'e ni industry korka tich professions en ga kama to kama kaka jitimore koro ging'eyo koro ka gini ni chunygi to gibro able to follow their dreams as they pursue their academics. Gima duong' ka ne wagombo ni kana somo kanya paro ninyiswa ni I want to be a pilot, I want to be a lawyer, I want to be, many professions we see them, to be a journalist, kaka ging'eny go. Kono wachini hawa, can we try mondo nyithindo ne gino bed practical, mondo wakele gi ka. Koro we say ni gimoro watimo, wada make sure ni every profession is represented, so that nyithindo can have a practical view of how careers look like. It has been a great milestone in the lives of our learners, our community, our school, and it will help a lot. Our young learners will never forget this day in their lives. Ini watime mondo wami nyithindo gimiluongo ni motivation. Kakoro asomo sani to ng'eyo path modwa chako. So nitie path adek. Koro wadwaro ni mondo wachak gini practically ma wache ka wan pachoka.
Telo mag dhowedhe sub-county ma Suba Central komakre gi jogo mochung' ne rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dhowedhe ma alworano. Jafwambo marwa Ali Abich negileko e kaunti ma Homa Bay. Jogo ma ochung' ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dhowedhe mopogore e alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod itho weti aoya e dhowedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dhowath ma Wadiang'a ma en dhowath maduong' e sub county ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dhowadhno maga koth ochwe to yoro nyaka Nam Lolwe ka jakom dhowedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko ni dhowedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tennis michike namni en gima ken sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode koro miyo gimoro amora ma nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwani wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam ma biro kelo riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kor mbaka ne BMU ma Wadiang'a and even BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni gikedo kod jwelni chupni mag plastik e kin taka mamoko ma jopiny osebedo ka keyo aoya e dhowedhe jogo mochung' ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dhowath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dhowedhe mondo were gi tim mar puko taka aoya mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Weche Farm mor mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kama kod dhi nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech ok dwaher ni mondo nam obed molil. Ka bende gejiwo mondo jokombe mag dhowedhe oket chenro makare dhowedhe ma girito mondo mi jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi gigo modak oko kata gigo mafuyo kwa keto alwora bedo maber sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo madil kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe madhogo modhe be mamine waluo kete ba mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngima wa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur mag oduma kod ngano e kaunti ma Narok ochiwo ndalo 4 ne sirikal mondo res sekta no e loso lwasi mar chiro ne mwandugi. To ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo. Ne giloso e boma ma Narok, jopurgo wacho ni nengo mane giwinjre gi joregi chamgo sani ok luw kendo giyudo lal. Dwaro ne jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe odonjre e wachno mar reso ohandgi ma ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo. Tumekubali na hii bei. Na hii bei ni tegemeo ndio imetoa. Na tegemeo walipatiwa kazi na serikali. Sasa bona wanataka tena kurudi nyuma na yale yote ambao wametoa na ndio hii. Sio sisi ndio tumeandika hii. Hali kama Kitale ambaye ndio basin ya chakula mingi sana ya mahindi. Hakuna kitu. Eldoret hakuna kitu. Nakuru hakuna kitu. Tegemeo saa hii ni hapa Narok. Na hapa Narok tunafinywa kama mkate ile ambayo inagandwa. Tunadanganywa hapa, tunapewa vitu kidogo na subsidy, lakini ingine mingi inapandishwa. Kila mwaka bei ya dawa inawekwa ushuru, inapanda. Kila mwaka bei ya diesel inapanda. Na hizo ndio vitu tunatumia kwa ukulima ya ngano. Na kwa nini kila mwaka na kila wakati tunataka kufinyiliwa bei ambaye hairudishi gharama? Mkulima anajikokota kutumia pesa yote, anaenda bank kuchukua maloni
ya kukusa ile mimea, alafu baadaye mtu anataka kuja kutunyanyasa. Wakati tunafuna, wasimamishe importation, wachukue kwanza ya wakulima wa Kenya. Ili yetu ikikataa kutosha, basi wafungue importation baada ya kununua yetu. Tumefuna ngano, ndio hii mahindi sinajaa hapa, hakuna kitu inanunulika. Kwa hivyo tuko hapa kupeana siku 3. Kama hatujajibiwa tutaenda maandamano. Na hii ifikie Ministry of Agriculture. Gunia mzima ya mahindi shilingi 3,900, mtu atarudi kwa ukulima. Na vile saa hii soko vile dunia vile inaenda. Entolo mwaka oyo machielo nyakorom Gajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Heramogi TV. Goron Jakopere wacho ni oyie kod Kero Dungiranda kuom goyo dhoge piny. Buro Ginga gi Gladys Wanga terowa maber ahinya ka joluo. Jok madwa bagowa ok wabiluwo bang'gi. Mano pache bende. Evanis Dan Udo Muya wacho kanyo ne entie kodwa, wacho kanyo ne wacho kanyo Kisungu wacho ni mondo wechego mag athuye ema josiasa opogre. Gozum Kapita wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV. Gin kanyo gi Jakom Moses Misati wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo. Kenya dwaro siasa mamuol mar dongruok. Mogik to wacho ni Gushia olugo chik nikech wechego luore kendo omi jatend piny Kenya William Ruto luor makende. Eno kanyo ote bende kanyo mar Ainia Ouko kantiere gweng'o ma Kisumu. Ainia wacho ni nyithindo ya moto kawuono mochokore neno Ramogi TV. Nyalo paro ni ma en bang' lal mar Oya moto aben en jaera mar Ramogi TV. Mosa ahinya Ainia gi familia. Nyasaye mondo mi Ouku ikoruko mama. Wagoyo nu mosa ahinya Ruoth mondo mi uocho makende. Neno kanyo ote kanyo or kae gi Seth Ogelo wuod Ombek Kasipul wacho ni embe entiere kodwa e chenro. Bende kanyo giwito wadgi Edward Ogelo magi ko Jumani mosa ahinya kuom mano ma ojuko wen achiel kuom jogo ma bende thoro chiwo paro e Ramogi TV kanya korom Gajwang' wantiere kodu kanyakla kendo kuoni hocho mag Nyasaye. Jack Jawarianda wacho ni entie sa kwa mondo neno weche gi yo makare ahinya. Bende aneno kanyo ote mano ma Mandela Oniela mar Kibiri Ward gi men gi Christine Oniala wacho ni sirikal bende neno kaka dhano tho malich osiptal nikech ng'anyo mar lakteche. Sirikal ong'iye weche mag thieth. Jotuo chandore malit kendo githo. Ka sirikal to pod ng'iyo wechego mag winjruok ka ngima jotuo to ni kama rach. Gino marwa en wechego mag thieth nyakorom Gajwang' biro bedo makare. Neno Pastor Collins wacho ni entiere kodwa e chenro dia makono. Mano Pastor Collins Odindo osiro ni jogo mawacho weche mag athuye kik yiene gi laro kom moro amora nyaka jotelo riw wijo Kenya kanyakla. In gi Minode Alili Nyar Kabonde erokamano ahinya. Kabeno kanyo ote kanyo gi Mike Owigo wacho kanyo ni owinjo oimore makare. Jotelo makwedo sirikal obed mos kendo gisero ombulu e yo makare ma ok luwore koni gi weche manono mathuyo oganda. Wacho ni otieno maber ne jo Kanyachieng' Ward te. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV bende. Eno kanyo ote mano moor gi jamta Wuoda Wasiboda wacho ni Wuoda Wasiboda is locked in. Kaito Chok Nyalago wacho ni entiere kodwa kanyo gi mamagi. Bende Morgan Paul wacho ni entie oyoma weche mag siasa. Wacho ni owuoro kendo giketo wang'e kaka weche gi dhi bedo. Eno kanyo ote mar Makakumu Junior wacho kanyo ni entiere Kasgunga. Jolinda wananchi ochopa mabei chon kendo kik tam gi gin bende migi mana thuolo mar chiwo pachgi kendo bagoro margi. Oyo matin wantie kod mago mag tuke ka waduogo kik idhi mabor. Mondo iyud jawar owachona
kaka skiza tune mari di *811 *908#. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kunyonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni mago mag tuke. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba pod lando mana geno motel ne tukgi mogik mar Group E tuke mag pinje Afrika kindgi gi tim mar Algeria. Harambee Starlets nitiere kama tek tok logi gi jobag tuke gi Morocco kaachiel gi Senegal. Kwano magore ne nyidendi ma Kenya en mar golo gi medo. Mondo mi Starlets dhi nyime e tukgi nyaka gikwong gilo Algeria gi moheo gonde 5 kendo keto lamo e mbele Nyasaye mondo Morocco bende ogoe radar tim mar Senegal. Jotugo kotane kod Marion Serenge gi Elizabeth ochako lero ni ikruok margi ni kare kendo geno en mar yudo loch e tugono ma ibiro bagi saa 5 otieno. I think it's a big achievement kwangu. From World Cup ndio tumequalify AFCON. At least tunapata many opportunities na pia I know huku nje kuna agents wako wanaangalia wale players wapoa and hopefully tutapata teams huko nje pia sisi. Kwa mafans wetu huko home naambia tu waendelee kutusupport. Though the first results ziko poa vile tulikuwa tuna expect, but as we go forward I know tunaenda kuwapea good results. Team secondar ma St Mary's Yala jotugo mayo ma tugo tuke adhula odhi nyime gi duoko makare tuke skunde secondar tam mokwongo toklo team mar Tonoka gonde 5-1 tukgi mar ariyo tuke mago kapu jotugo adek kon gi koni. Team mar St Mary's Yala bende onde kod duoko maber toklo team mar Lodwar points 2-1 tugo machielo team mar St Joseph's Kitale nolo team mar Cardinal Tunga points 16 kinde Madagoreti bende nolo team mar Sabanli points 16 tuke mag nyiri team mar Asumbi nolo Buruburu points 12 Kanduluni nolwar Lwet Tigoi points 16 Tuke mag Safaricom chapadimba dhi nyime ka gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Jaloch oseng'ado tiko mar yudo e finals rayore finals mag tukegi ma ibiro bagi giko higani. E kaunti ma Busia, tim mar Muso Quot FC no bedo joloch e kidieny mar nyithindo mayo wuowi toklo tim mar Malaba Boys gonde 2-0 e finals. E kidieny mar nyiri e kaunti no tim mar Chakol Queens no bedo joloch kendo higani toka loch higa mokalo. Viga Cranes gi Blue Commandos no bedo joloch e kaunti ma Vihiga e kinde ma Terem FC gi Elgon Queens ma wuok e gwenge ma Mount Elgon no ka loch e kaunti ya Bungoma. Joloch e kaunti zadek go koro biro rito joloch e kaunti ma Kakamega motel ne finals mag Kenya mangima ma ibiro bagi giko higani. Panga kwetu tulianza kujipanga tangu tuanze hii term ianze, tulianza hii preparation kwa ball games zetu. Tuliingiza baada ya kucheza ball games, kutoka kwa ball games tukatolewa kwa sub county
tukaamua acha focus yetu irudi kwa chapadimba. Hiyo ndio imetusaidia tujachoka. Tumekuwa tukipiga zoezi, tumepiga zoezi tukiangalia game. Hii timu nikaa imejail kwa muda mrefu. Tumeanza Januari mazoezi. Zoezi yetu haikuanza jana. Tumepiga kwa muda yenye natosha. Mashindano haya tulitayarisha vizuri. Tuliwania kuja kucheza hii county kwa bidii, train. Na hata tunazidi kupush, kutrain hard tuende regional hadi national. So game ijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Wapinzani pia wamejitahidi. Lakini yote changamoto ya game, lakini Mungu ametujalia tumeshinda. Tunashukuru kusema ni asante. Kanyo hemwatieke chinone maro imore nyakoram gajuang erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV nyaka ne wachaki nyaka sani. No kanyo ote mar Helen wachoni osebedo kodwa e chenro wechego mag siasa. Gino mare ne gibro timgi heyono mar kwe mano ne nyakwara Mongajuang duto kachiel gi jo Kenya otimo siasa mar kwe. Otis Nyawade KE wachoni entiere kodwa e chenro nyaka ne wachaki en bende Lewis ora wasibora ni kacha kendo wacho kanyo ni in bende ochegi osebedo ka chopo ni he yo makare ahinya. Eno kanyo bende ote mar Jadolo Mikwanga Udateri mano Jadolo George Mikwanga wacho ni entiere kodwa chendo gi jaude Iva nyar Uyoma gi wuode Javo gi Val giwora ka weche mag siasa peke Kenya kae kaka mano giketo piny Kenya e lamo Kenya bende koro liet mag siasa medo mana chwakore e pacho ka nyakwar Mongajuang elo timo na weche gichopo ni makare ogolo kama na hinya kuom keto Ramogi TV nyaka no chak sachiel nyaka sane osebedo ka jaloko Wilson Ochuka kachiel gi director Bob Wafula gi Lange giduto giwacho ni onend makare nyinga Lydia okay oritu masana.